tiruwo gi pi. Magi bogeng'o kudni. Koro gigi to nitie alworawa ka. Wan gi koth yiende moko matindo tindo mwanya yudo e alworawa ka ma watiyo godo kendo konyowa e geng'o kute. Mar ariyo, wan gi buch kendo. Buch kendo ni be seche moko be konyowa e yor mar geng'o kudni e alot. Ka in gi nyakorunduni moro matin tipidhe alodi moro to kudni otemo omonji alodini, inyalo kawo kudni buru ni tipore ewi alot kendo biro geng'o kudni moko machamo alot go mami kudni go dog piny kendo teko gi dog piny ma gimi alodini dog maber miyud kaka inyalo yudo chiemo. To kamano nyaneno ka ng'ato penjo kae ni to seche misekawo pi apilo tigoye alot to samoro customer ok cham apilo bedo nade kae so odhi luoke mochako. Mano penjo maber ahinya. Sami kawo pi apilo migoyo alot no, teko ne sami isegolo alot kacha midhi luoko, idhi yudo ka teko mar apilo